ka kwa gocho ga pile wang'iyo ni jogi biro luonge national team to opira wuon to gibi goyo ibo ketgi e bench kata ibo kete squad to keto gi ni koro gigo mpira nikech wagocho ga gi sana jotugo moa oko Olunga gini Brian Mandela gini ema biro to gocho koro for the first time ne wan gi jotugo matugo pacho ka e klepe ma pacho ka obiro to gocho together ne kata in be ni nyaluor ni yawa to be tielo dhi winjore ka koro koso mar winjruok matelon ema ne seche moko nyalo miwa luoro gisebedo ka gitimora orako to gitimo lakini bedo competition bedo mopogore die koro mpira rang'iny mamalo cha dhi pogore bedo nyalo timo orako together for long years lakini gima naneno ka koch otimo mano okony nikech nokawo ng'eny jotugo ne ai Gor Mahia yudo ka Austin Odhiambo manoloyonwa gol cha mane Gor Alpha Onyango mane obedo named man of the match defense kae Sylvester Owino gi Alphonse Mbija koro jotugo ang'wen kose club achiel nyiso ni magi jok ma ong'iyo tugo mane gimana omiyo ni kech ng'iyo jotugo makwanogo ne gin gi a very good game ne gigocho maber kabisa ang'o mamiyo ng'ato bedo mentioned player of the